Erokamano Cleopas Oluoch, wachiew makare kaunti ma Homa Bay kaendi. Un be ageno ni uchiew makare studio marwa mantie Nairobi. Wang'eyo ni odiochieng' ma kawuono piny Kenya dhi e yiero ma tarik 9 dwe mar 8, kendo odong' ma dakika matin to chenro mar go ombulu chakore e tesende mag luto ombulu maromo 1228 manitie e kaunti ma Homa Bay kaendi. Cleopas, sani nitiere wantiere e chuny boma ma Homa Bay ka, kendo chenro mag wuoth ng'eny ka oganda dhi e stesende mag ombulu mopogore opogore mana gindikore kaka jogo ombulu mondo gibed kod thuolo mar dhi ogo ombulu ka giyiero jotelo mabiro telo kuom higni 5 mabiro. Otieno mangima firimbi kaachiel kod vuvuzela Cleophas oywak e boma ma Homa Bay kandi kod kor gwenge ka jopiny bedo akicha ka giikore mar wuok oko kogwen ma kawuono ka gidhi e chenro mar go ombulu machakore ayanga saa 12 okinyi ma kawuono. Gi sani endi wadwa chako wuoth achiel kachiel nyaka moko kuom tesende mag luto ombulu mantiere e chuny boma ma Homa Bay kaendi. Wang'e ni to chenro chalo nade, bende jopiny osewuok oko kar rombgi, to bende gigo eko mag luto ombulu be ne osechopo makare mondo mi jopiny obed kod thuolo mar dhi e debe ka giyiero jotelo ma gidwaro kochakore saa 12 okinyi ma kawuono. En chenro ma sani koro waseikore kendo pod wabiro dhi nyime kod wuotho e tesende mag ombulu mopogore opogore e kor gwenge ma Homa Bay ka mondo wane ni to chenro mage manitie kata jodak ma Homa Bay kani to nigi ikruok machalo nade ka gidhi e debe saa 12 okinyi ma kawuono mar yiero jotelo mopogore kochakore e kom mar MCA nyaka e kom mar gavana. Cleopas, Homa Bay County kaendi wan kod kuonde chung' ute 8 ma chenro mar go ombulu biro dhi e nyime, tesende mag luto ombulu maromo 1228, ka tesen achiel mar luto ombulu nitiere e od twech ma Homa Bay County GK Prison, Homa Bay GK Prison, ma bende jotwech ma kanyo biro yudo thuolo mar go ombulu achiel, mano mar kom mar tend piny Kenya. Kopogore gi mano bende kwan duto te mag jogo ombulu e kaunti ma Homa Bay kandi en 551,071 duto manondikore, kendo geno nitie ni kwan no endo biro wuok oko okinyi ma kawuono ka giriedo e tesende mag luto ombulu mopogore mondo mi gibed kod thuolo mar yiero jotelo mopogore e sama koro piny Kenya dhi e yiero chakre saa 12 okinyi ma kawuono. Wabiro bedo kwaluore wang'e ni to chenro mag arita kwe chalo nade, to gin chandruoge mage ma samoro nyalo chieko e kinde ma sani koro chenro mar go ombulu biro chakore ayanga saa 12 okinyi ma kawuono. Cleopas. Mano ahinya, mano Ali Abich. Ali Abich, ang' waduogo iri mondo imiwa mathoth bende kotenore kod kuonde luto ombulu mopogore opogore. Ka irango kanyo ni kuonde mag stesen mar luto ombulu maduong' ahinya mantie e kaunti ma Homa Bay, oganda owuok e yo machalo nade mar neno ni adita mar ombulu cha oyudo kwan mamalo. Ang' oduogo iri kanyo e weche manyien ma pod nitiere kanyo akora Ramogi Jwang'.